manok to bura mar mane en jatend piny Rigathi Gachagua kata jalup jatend piny Rigathi Gachagua machon imulo kendo edo jopiny penjore ni to be nitiere lokruok moro amora manyalo biro ne Gachagua e burano kar doko ni Kindiki ne osechamo mar apisi kaka jalup jatend piny. Wala nyambagano oloso kod jolony kendo kolonwa adier e gik manyalo rekod mago madhi bedo got ne Gachagua. Bang' Profesa Kithure Kindiki nyocha muo mar apisi kaka jalup jatend piny mar adek e bwo katiba manyien, okang' ma kamane oduono lek mar Rigathi Gachagua e kata odoko ni buche to ne osechopo e doho. So help me God. So help me God. Mondo wayud ler mathoth ewi ka Rigathi Gachagua nyalo dok e apisi kata ooyo e giko ng'eto mar bura ma omako, wabilo wach kod Okil William Okech to kod Meshak Odede mako ni dok Rigathi apisi ok nyal bedo mayom ka idho yiend pedo. Gimanya wacho achiel ni maneno lemo mosebuoth kendo osedhi kendo ok nyal duogo. To momiyo wacho ni High Court ok nyal duoko Rigathi Gachagua e telo mar jalup ker kech kireno katiba wani ng'ama chung' e president katiba omiye teko mar yiero ng'ate mong'ino nyalo tiyogo. To ing'eni koro High Court ok nyal chuni ni inti gi ng'ama chal kama. High Court nyalo golo orders moko mantiere article 22 achiel kuomgi nen conservatory mane High Court ogolo momiyo ne ochung chamo mumano. But koro mane en process ma wasekalo. To kendo teko moro ma High Court ntiere go en mar injunction. But koro sani waneno ni jalup ker Kindiki osechamo muma onge giminyalo chungi. Kenya already nie situation matek. Koro kodwoke office to nyiso ni court kendo koro chako thicho oko Kindiki magine mane giswa in office. Koro dwoke office direct from burano ok nyal bedo mayot. Okil Kidi Mwaga kanyakla kod jonon chike lero ni buch Gachagua manie do koponi odhi makare kode to onyalo mana yudo chudo koponi ne ratiche orochi e yor gole apisi. Koro then koponi nitie ratiro moro amora ma doho nyalo yudo ni norochi ka debed ni mano a finding ma court nyalo chope to en mana ni onyalo chope finding no ni koro ere kaka then imiyo Rigathi compensation, and that compensation can only be monetary. Koro order mogik gin mana ariyo ma High Court nyalo golo. Tiere order mar declaration of rights wacho ni nyieni haki ni ne okomi e yo makare mane na chiel. To haki mar ariyo en mana makaki wache no compensation. High Court nyagolo chik wacho ni kata kane oponi process no kodhi maber wan kaka High Court wan gi teko mar compensate. Koro inyalo machule kuom the 2 years manodong neno inyalo chule mshahara go to gi allowance ma odongo mane gima nyalo timore. Chieng' chamo mar Profesa Kithure Kindiki ogai mar do mathako ome kod jong'ad buche mamoko ne ochopo kendo bedo jonene nyaseno. Wapenjo kama nyalo miyo buche mag Rigathi yala ng'aya mondo kik do yud wichkuot koso ratiro pod nyalo mana biro neno. Kang Court of Appeal dipono yudo ni Gachagua ne ok ogole office kata ne ok othich oko koluwo chik mar Kenya Constitution 2010. To mano nyiso ni kizungu gi dho ngere luongo ni court kata judiciary indict themselves nikech gin giwegi ema ne gitimo swearing in mar Kindiki. Koro ibi wach ni ne gi participate e illegality. To gine jok monego bed ni ng'iyo ng'ato ka ng'ato Kenya ka mondo kik participate e illegality moro amora. Chandruok mar mano en ni koro omiyo the infrastructure mar chike bedo a bit unpredictable. Chunywa ne gombo kaka jo Kenya ni mondo no bed gi Supreme Court ma is predictable e weche mag chike, particularly chike mamulo katiba. To bende Rigathi Gachagua katiba nyalo goyo ratege ka doho okorese kuom thicho mar od bura ahinya to lemo mag sirkal kata mana bedo chief mar location. Of course ni ratiro mar support ng'ato nyalo support ng'ato bateto konyal chung. Koro igni apar kochakore sani mondo Rigathi chung ok chieng' moro koro biro yudo ka joma koro deal godo gin kendo joma moko ma kendo mopogore kabisa. Jokramoka jwang' lwenyo yath mapoth tek ahinya to ka koth ochwe. Buch Rigathi Gachagua seche moko nyalo biro chope doho. Penjabdono gai mar doho mathako ome ne en achiel kuom jogo mane nitiere kinde ma Kindiki chama muma mar apisi kaka jalup jatend piny. Lemo mano mako Rigathi kendo buche nyalo chopo ka. Dhi chalo nade?
Walter Nyabaga, Ramogi TV, Nairobi.